Erokamano ahinya. Ang'e ni sa osekadho dakika 27 tok sa 2. Kapok watieko twak makama, ok wanyal tieko twak makama kok walose bende achiel kuom weche ma bende thiero limbe, obed e pacho ka obed e pinje maoko. Mano nengo mano mar dola kipimo kod siling mano ma pacho ka. Nyaka chop sani bende wang'e ni Kevin, aneno kata mana nyaka sani siling kinyiewo dola mano e nengo mar siling achiel en siling 151.50. To ma e okang' ma bende koro osemedre godo mamalo nikech wang'e ni nitiere jolimbe ma bende chulo gi dola. Owuok e pinje maoko kata mana mago mantiere pacho ka. Chal ma kamano osethiero weyo machal nade? Weche mag dola nikech dola kaka ringo, aneno koringo speed. Wawach ni en gi two sides. One, especially ma wa kawo chudo joma chulo chule gi dollars, onya bedo advantage kuomwa nikech pesa ni ka waloke into Kenyan currency odhi bedo pesa mang'eny. Lakini king'iye in another way, pesa ni odhi bedo mang'eny in Kenya currency, lakini value mare dhi bedo mapiny. Yeah? Nikech iyudo ka koro kanikawo, for example, kani hire gari Land Cruiser gi 20,000, bei mar dola koidho, jo Land Cruiser gi be dhi medo bech gari nikech depending gi kaka bei mar dola oidho. Yeah? Koro iyudo ka pesa miyudo cha en pesa ma koro value mare ni piny as compared to before ma kaniyudo pesa kiyudo kaka $300 ki translate to Kenya shillings to in gi pesa mang'eny, lakini en gi value. Mane disadvantage ma en go kendo sana. To be dollar rate koidho, bech gimoro amora mana kaka mafuta, bech gimoro amora Idho. Idho nikech wan a country that depends on imports a lot. Gik mang'eny ma watiyogo e Kenya ka ea pinje maoko. To ka iusonwa gi, to iusonwa gi dollars. Manyiso ni wachiwo dollars mang'eny molo ma madonjo ei piny. To koro onego wa encourage tourism mondo wayud dola mang'eny madonjo ei pinywa mondo wa balance shilling wa, pesa wa obed gi value. Nikech pesa wa sani kata kidhi Tanzania, iyudo ni value mare o reduce. Chon ne wa dhi Tanzania, 1 Kenya shillings ne en 25 kata 24. Sani en gimoro 17, 16. Manyiso ni value mar Kenya pesa dhi piny. Pesa mana nyalo dhi go Tanzania matim go gik mang'eny, sani abo timo go gik matin sana nikech value o Odok reduce, chien. Odok chien kabisa. To ok mana ne dola kende, Ok kata mana mana ne ne pinje dola kende, mamoko. Kata ne pinje mamoko. Lakini onego wa encourage tourism mondo eka wayud dola mang'eny, mondo eka wa balance the equation. Ang'e ni Julius bende ok